Lombulu ipachoka. Gima paro ni Gachagua temo timo, Gachagua se sense defeat. Oseneno kede loye kech nowacho ni en gi numbers, to numbers go koro okwanegi. Koro ng'amidhi lo chako wacho ga ni dhi kwalo ombulu. Kopo ni en gi numbers to riti, ogo ombulu mondo mi osiem particularly kech gik midhi election must be procured. Nyaka nyiewgi. Koro en odwa nodhi onyiewgi kanye kata ir ng'a ma ok dhi kwalogo. Wawe IBC UTTJ. IEBC is an independent commission ma constitution mar 2010 okelo. Koro owe gi TTJ. To kagin gi evidences to gidhi e court mondo gi alter the procurement mar gik ma giwachogo. Omiyo odwa kono Gachagua ni en bita ni nogole office. To timbene manomiyo nogole office. Timbenego be dhi miyo okonyal yudo ji mang'eny kech ji oluore. Ji oluore nikech owuoyo pile to gima owacho ok ong'e ni nyalo wang'o piny. Jatelo nyaka yier weche mawacho to kendo gik mowacho nego bed gik ma bedo backed gi facts gi evidence. Koro miya wacho ni Gachagua ok dhi bedo kata candidate mar presidential oling obedo kwa dhok dala. Mawach mano wacho to in kaka jaod bura ma Suna West okiyieri go kata matin. No. At this stage ere kaka nyalo wacho ni joma procure. I believe ni nitiere process ma political parties bro bedo involved on gik monyieu gi kako nyieu gi kendo IBC onego be ni brief ga players ma di participate in general election on gik magitimo, of which I believe ni gisebedo ga kagitimo. Akeni Mwalimu Odeyo widini nene yo machal nade nikech kambi mabende nitiere kere keke ka Indian kambi mano mung'ere kaka Miro Systems mano kambi mar South Korea kaluwore koda Gachagua wacho ni kambi makama bende osetayo yiero nyaka pinje mamoko maoko yiero makaluwore Gachagua noko